Nikwara mogiro Gavana inyalo kumkete chenro moro mar duolo osedonje kidieny mar ariyo. Gavana ni kodwa ka Excellency Gladys Wanga ma Gavana ma Homa Bay. Gavana inyalo kumiwa sechegi. Erokamano Trevor kuom bedo kodwa. Erokamano. Gima wan gi Gavana kaka wuono en nitiere gima matimore Homa Bay tarik 27 nyaka tarik 29. Homa Bay International Investment Conference. Kata romo mar joket mwandu Homa Bay. Kamano. Ma en ang'o sie wachaka ne kanyo mokwongo. Koro Homa Bay International Investment Conference en romo mar joket mwandu mana kaka wacheno. Homa Bay temo ni mondo wayud joma nyalo keto mwandu gi ei Homa Bay. Nikech ang'o? Kijende waonge tije. Pesa wadwaro ni mondo obedie ofuku mar jopur, jolupo gi jonam. To nyalo mana bet kantie value addition. Kantie kaka inyalo med bero mwandu ma wagole puothewa. Mae nyalo mana biro kwa yudo joket mwandu manyalo keto gik manyalo bero mwandu. Nikech sirikal ber. To sirikal ok nyal timo gik ma private sector bere. Kaka, value addition, processing, gik makamago. To gi kato tende migero ma jowuoth nyalo biro mondo ninde. Mago sirikal ok nyal timo. Koro nyaka bed joket mwandu manyalo biro mondo tim gigi. Ei Homa Bay. Mae momiyo wakao thuolo ni mar ndalo 3. Kochakore tarik 27 nyaka tarik 29 dwe mar 2 ni. Mondo mi watang' ne pinje te. Tiluonge ni international nikech jokan mwandu gi okoa e Kenya ka kende, gia nyaka oko bende. To bende ok gi nyaka gibed mana ni gia oko kende. Wadwaro ni bende jothurwa ema wachakgo. Nyaka chak gi jo Homa Bay. Jo Kindu Bay odhi okan mwandu Kindu Bay. Jo Ugis odhi okan mwandu Ugis. Ok ni wawuok wakano mwandu Nairobi ka, Ruiru, Roysambu, Kure, to thurwa to kwatere mwandu gi. Koro wachako gi jo dala mondo chak kano mwandu. Perception moro ni investor en ng'at moro, en mzungu moro, kata moti, jarachar moro kata moti, kata odiero, no. Jakan mwandu en investor kata jakan mwandu nyalo bedo in midhi gero pong kata marego mchele dalau in jakan mwandu. Kiloso giri moro marego njugu in jakan mwandu. Koro okwadwa ni wanene mane yo maduong' ahinya. To tekni sami irego giri no indiko ji 2-3 in jakan mwandu. Sami ya hotel kaka jowa mang'eny ya hotende in jakan mwandu. Koro mae en thuolo ma wangiso go jowa ni magi e kuonde minyalo kane mwandu. To mae watimo detailed analysis mag opportunities duto majinigo mag kano mwandu Homa Bay. Be kuma dwa bire ni gina thuolo mage manitiere nikech joket mwandu ka ng'ato winjo ni dwaro gama keto mwandu to gimobro kuongo penji ni abia ket kanye. Ang'o matimore? Usetimo nonro ila mane muyudo ni kuonde mage mantiere thuolo ma ng'ato nyalo kete mwandu ma embo yoae kwacho ni mato timore maber. Kamano watimo analysis mar yore mopogore opogore ma ji nyalo kane mwandu. Kaito wa prioritize. Mokwongo Homa Bay en wan jopur thothne. Wan jopur. Wan jopith. Wan jolupo. Mano Homa Bay. Kaito wan gi mwandu ma piny okelonwa ma ji nyalo biro time limbe. Koro wan gi tracks kae 4 madongo. Mokwongo wadwaro jo manyalo kano mwandu e yor mar pamba. Wadwa ni waduok jo purwa e puro pamba mathoth. Sani amor nikech jo Homa Bay jopur 37,000 mondikore kanyo tindiko jopur 37,000 to gindiko eka 43,000 midwa ni mondo kete pamba. Koro wadwaro ni koket pamba gi ng'ama nyalo ng'iewo pamba, ng'ama nyalo timo ginning mar pamba. Nikech ok wadwar ni pamba waikawo Homa Bay titero kuonde mamoko kaka sani pamba dhi Salawa, Baringo. Koro wadwaro ni mondo jakan mwandu oket ginnery Homa Bay. Mondo ginnery otim tije kanyo, kaito jomoko loso animal feed to jomoko loso gik makamago. Koro first value chain en pamba. Second value chain en edible oils. Edible oils kamoting'o sunflower, kamoting'o njugu, kamoting'o soya, kamoting'o palm oil. Mago wadwa ni mondo wadilgo. Mar adek en rech. Pith mar rech, lupo mar rech, processing mar rech. Nikech rech sani golo
fichere processing kuonde maboyo, moko dhi nyaka Thika. Koro ing'eni jalupo ja en okawo rech negi bei mayot. Japidh rech kata kipidho inyalo kaw gi bei mayot nikech nyalo kethore. Koro wadwaro joma kano mwandu e yo mar fish processing, fish farming, joma kano mwandu e yo mar ice cooling plants around there. Machielo en weche mag rabuon, sweet potatoes. Nikech wan gi rabuon ma mit malich ma kata Queen of England ne chamo rabuon moa Kabondo ka skul. Kaito wan gi mananas. Mananas molare kineno kaka lich kaka mit. Wadwaro jakan mwandu manyalo process pineapples. Koro kaito wan gi line mar tourism kata limbe, bero limbe. Nikech Homa Bay nigi nam maduong' mogik, nam mar Victoria ni. Atamalo 80 mare ni Homa Bay. Man Kenya. Atamalo 80 ni Homa Bay. Wan gi chula mang'eny ma ji nyalo dhi neno. Wan gi joma nyalo timo wuodhe mag pi, neno cruise ship miwacho ka. Ok gin gik malich, gin gima ka ng'ato kata meli to ji donja ji dhano donja nikech Homa Bay be chiegni gi Masai Mara. Kiwuok Kabunde, kidhi Masai Mara, Mara Serena Lodge, en seche 2 e ndara. Tiende ni ochiegni ma kata joma nodhi neno le Masai Mara bira to donjo kata meli to wuotho go modhi kata nyaka Mwanza, odhi Kisumo, modhi nyaka Mwanza nyaka kuonde mamoko. Wan gi Ruma National Park, wan gi hot springs Mabalaka, wan gi Simbi Nyaima, wan gi cultural sites makalo kuonde Nyamgondo Wuodo Mbari, wan ema jokondo wa miel mogik piomo nyaka kaka dhi Amerika mondo odhi omiel. Koro wan gi sources of ecotourism gi cultural tourism. Kaito sani benye wabedo gi gazettement mar Special Economic Zone. Special Economic Zone en kama ji nyalo kane mwandu gi to tax igoloni. Marom nade? Kikano mwandu kacha to kigolo gik moko oko to koro ionge gi import duty, ionge gi VAT, ionge gi any taxation michuli kanyo kata county ok charge. Ikena kanyo moloyo to ka en mwandu migolo oko mar for export kaka koro yudo fish processor ma process rech to dwa dero oko. En koro machines mage kokelo, there is no tax. Onge tax on any of those machines. Tiende ni bei dok ne chien gi nearly 30%. Kaito corporate tax be okochak chulo nyaka pesa ne te manyocho tiyo go kanyo oduoki. Mani longo ni investment deduction allowance ma obedo go kanyo. Koro mano be riwa kanyo en Special Economic Zone ma be wamor ni mano be ntie kanyo ma ji nyalo kane mwandu gi. Koro kano mwandu ni odhi e sub counties wate. Wadwa ni wamany joma nyalo kano mwandu in the various sub counties mondo jopur wate oyud ber, jopith be oyud ber. Wang'iyo be jokan mwandu yore kata mag osiptende, wang'iyo Mother and Child Hospital, wang'iyo Cancer Center, e weche mag solar, e weche mag yudo carbon credits gi. Koro gin weche gite to waseketo gi e book, investment booklet. Maka jokan mwandu obiro to koro watang'onegi ni magi e kuonde mantie. To kama gin e investment booklet ni, osetim analysis temo ng'isi ni kikano mwandu ni ka pesa ma kama ema dhi dwarore to idhi duoko pesa nigi e higni marom kama at the rate of return ma this amount per year. Koro man analysis ma kwariwore gi Joken Invest, Council of Governors, kwariwore gi migepe te, Ministry of Trade, kwariwore gi migepe te matimo weche gi to gi consulting firm miluongo ni Anderson ma bende o volunteer ni konyowa pro bono. To gin international consulting firm. Omiyo wathuolo mar mondo wabed gi analysis matut mar gik ma watimogi. Gima ng'eny jok ong'eyo ni in jalony e weche mag kwano. Ka koro pesa biro, ukoro ni pesa di monego bed ni donjo. Sani koro wadaketo joket mwandu gi pesa di ugeto yudo ka. Sani kwang'iyo, nwang'iyo ni kata kwa yudo deals 5. Ma each of them kata en billion 2, 3 billion 2, 3. Koro kata kwa yudo billion 10 in investment bro bedo maber kuom chako. Gima tek en chako, yudo joma chako. Nikech investor achiel kobiro to jomoko pimo ni odhi maber to medore. Kaka sani wan gi investor machalo Victory Farms ma pidho rech. Koro yudo ka jomoko biro to ging'iyo ni Victory odhi maber, wanyalo timore nade, wanyalo medo joma moko. Koro mano bentie. Jomoko penjore ni to investment conference ni ere gima okonyowa, ere gima odhi konyowa go.
wan kaka joma uso e chiro, jo boda boda, joma mamboga, mano be kuma dhi wan kaka joma moko. Kaweyo the conference itself, e kinde ma conference dhi bedo, mano is a separate discussion. Mano short term. Mano tiende ni mana thuolo matin mandala adek. Mayud wendo moro itir kaka kaja boda boda obi onyiewo alot moro. Jotelo bed gi jo uso usi. Mano opogore. To king'iyo kuom kinde malach mabiro mbele, kwaketo Homa Bay map, mwayudo jokan mwandu mabiro, mokwongo tije ma dhi biro. Jakan mwandu kata kobiro, kata kondiko mana ji 100. Mago ji 100 ma families 100 ma kata ka family oting'o ji 5. Mago families moting'o ji 500 moyudo gimoro dwe ka dwe ma ginyalo keto. Kaito jopurwagi, ji nowe puro gik mang'eny nikech kama gitere gigo onge. Koro kiyudo jajinari mar pamba, iboyudo ka ji mang'eny dok e pur pamba. Pur pamba ber nikech sani pamba nyocha kilo achiel siling 52. Sani ochor pamba kilo achiel siling 72. Koro siling 72 to kitimo ne jining kanyo, kodhi bi inyalo kata kawo michak iusi yore. Matiende ni nitie joma kawo pamba, nitie joma kawo kodhi. Koro pesa dhi donjo e ofuk jowa. Gima duong' mogik ma an go e paro, ere kaka anyalo keto pesa e ofuk ng'ato ka ng'ato. Pesa biro, pesa onge jasiasa manyalo pidho ji te. Pare Trevor. It's not possible. Ni neno ni family dhi chiemo nade, family dhi chiemo nade, ok inyal. Jowa ber gini gin jotich matek. Kisemiyo gi amiya support, midhiro gi matin, gidhi tiyo gini, michaki hakikisha ne gini wan kaka sirikal mane tijwa, ni nitie ng'ama nyalo ng'iewo mwandu gi, kose pur gi, ma japur bed gi pesa e fuku, jowa ong'e pur, jowa nigi lo. To ben tiere kamukete ni pesa matin mogik ma ng'ato nyalo donjogo, to gi mang'eny mogik. Ng'ata mobiro to odonja e chenro no. Uluongo ji te. Teka ni idwa keto mwandu ni. Kata idwa gero Airbnb ni moro e kona kamoro ma ji nyalo ninde. Nikech Homa Bay waonge hotels moro. Wadwaro joma nyalo gero hotels for example. Koro kinyalo gero kata hotendi moro manigi 20 beds warwaki. Ka be in gi nafas mar gero hotel manigi 100-200 beds, mano be warwako kabisa. So warwako thuolo gi duto te. To rem sani kineno te ang'o malich ahinya mineno ka nitiere rem kanyo. Iwacho wach mar udi ma ji dhi ninde, nikech jomoko wacho ni kata ka uluongo joket mwandu ma aloka, gidhi nindo kanyo. Rem mar udi nitie. Koro watudore gi jirendewa be. Koro watudore gi jirendewa man Kisii, man Migori, jomoko nyalo nindo Kisumu. Kata Siaya jomoko nyalo ninde to ng'ado gi nam kabiro. So, rem mar udi ni en gima duong' kabisa madwa kwayo moloto jothurwa manigi nyalo mar gero udi ma ji nyalo ninde. Sani kanye wakwano udi te ma ji nyalo ninde rooms, wayudo ka wan gi rooms 1,000 kende 100. Joma waluonge conference kende. Mano Homa Bay mwasedhi Mbita, mwadhi Takawiri, mwadhi kamoro amora. Moyugis onge kamwaweyo. Wakwano kitendni te, gin kitendni 1,080. Koro 1,000 ni, to joma luongo kende conference mabiro officially, gin 2,000. Joma kendo sipongo kanyo ma jompogo. Mosekalo. Joma gibiro go, nikech ng'ati nyalo luongo samoro ka en VIP oting'o ji 3, ji 2, ji 3, ji 4. Yudo ka mano be onge kama jogo ninde. Koro wan gi shortage maduong' mar udi. Kendo adwa nakwa jowa ni investment area mar otende ni is a big investment area. Nikech kwa yao Homa Bay for tourism, wadwaro hotels, wadwaro conferencing facilities. Kama ji nyalo bete to time conference matieki. Jomose kano mwandu gi, wagone giero kamano kendo tende go konyowa kabisa. Lakini we need more. We need more makata mana industrial park kucho. Wadwaro joma nyalo kete hotels. Wabro tiyo kodgi machiegni kabisa. Mondo waneni ginyalo yudo kaka giketo hotels. Isawacho ni uluongo ji mokalo 2,000, to gin ji aila mage? Gin joma aloka, gin ji mana ma gweng'wa ka, koso gin ji aila mage moseng'isi ni gito gibiro tarik 27 nyaka tarik 29 gin Homa Bay? Koro gin categories mopogore opogore. Nitie jokan mwandu moseneno ni conference tie gi ai pinje mopogore opogore. Moko Amerika, moko Europe,
moko wa Turkey, moko wa kure, gi moko wa Africa ka, gia kupinje mopogore opogore. Ntie local investors. Jowa ma be are local investors. Ging'e Homa Bay, kendo gin gi gombo mar kano mwandu Homa Bay. Gimbe gibiro. Ntie joma subject matter experts. For example, kwa lose wach mar blue economy. Gin joma mane gima gilonye, jolony. Gimbende gibiro. Ntie joma nie migepe mopogore opogore mag sirikal. Ministries mopogore opogore. Whether it's tourism, kata en blue economy and mining, kata en trade, kata en kure, ginbe gibiro. Ntie counties mamoko. Counties mag LREB, Lake Region Economic Block, to gi counties mamoko be. Gin bende, gidwa ni gibi mondo gi exhibit. Koro mage range mar joma waluongo. Ntie jowa ma our local traders and so on. Gimbe gidwa ni gibi mondo gi showcase gik ma gitimo mondo pinje bone. Ang'o miyo mae gimimiyo mahino sani seche ma ji yuago bech ngima, ji yuak ni piny tek, to ma be mae gimuda miyo mahino seche gi. Ang'o miyo ene mung'imiyo ng'ala mambele? Koro investment promotion en a key pillar marwa kochopo korka golo dhier. Ngima tek, to Trevor inyalo ng'e ni ka in gi pesa mfuku ni kanyo, to samoro kiwinj kaka ngima tek, machalo kaka ng'ama onge pesa, winje. Koro the whole thing ma watimo mar investment ni en mar keto pesa, manyo kaka wanyalo keto pesa e ofuk jowa. Wadhi time nang'o? Awuoyo kuom pur mag gik mopogore opogore ma jowa puro. To jowa kata ka puro gigi, ka onge ng'ama timnegi, ka onge industry, gimoro achiel ma jowa nokwaya. Ang'o momiyo rabuonwa mine ochungo go gunde e dho ndara karito bas madhi Nairobi? Ang'o momiyo rech ji ochungo gi ginene e dho ndara? Ma ka romo odhiambo to rech koro bei ya jioni dhigo. Ang'o momiyo pananas mine ochwo kete ochungo e dho ndara olari? Ka dhi tich an awuon, mago nyiekena, aneno gi kakalo kanyo pile pile. Ji penja, ang'o momiyo njugu waketo ma njugu koro ji oting'a ting'a njugu, koro ka ji dhi limo kata Trevor gitero ne njugu nikech onge kama njugu ni timre nade dhiye. Mae en gima chando chuny jowa kabisa, nikech ka gigi de walosi ni nitie kama inyalo usgie, Trevor pesa dhi donjo fuk jowa. Wach mar fees otiekore. Wach mar osiptal ma chando ji nyalo chulo NHIF. To ken gima bor. Achiwo ni example machalo pamba, for example. Ok en gima bor, kata sunflower. Ji puro gigi. En mana ni ka wadonje gima ino wate, to wayudo jokan mwandu. To koro wayudo kama gigi use, to pesa donjo fuk jowa. Immediately, ma gima we can turn around within a year. Iyudo ka en gima olokore, ma kata pamba cha, en gima oduogo, sunflower gin gik moduogo, kendo gin gik miuso. To ok ditim ma, nikech counties 47 PM. Ng'ato ka ng'ato dwani mondo gigi odhi thurgi. Koro wariwore ni ere kaka counties wagi mekwa manie dho nam gi kata mekwa mag Lake Region gi, wanyalo riwore ma ka ng'ato nigi teko ema to ng'ama chielo nigi teko macha, to waloso kaka wane block maber. Koro wa compete gi regions mamoko, nikech regions kiyud ka ng'ato dwaro ni odhi e special economic zone, ng'ato nyalo paro ni kosa dhi Naivasha, kosa dhi kure. To ng'eni samo dhi Naivasha, jo Naivasha ma yudo tich, ok jo Homa Bay. Koro at the end of the day, idwaro ni mondo mwandu okan, jo oyud tije, pesa donje mfuku. Mane momiyo waketo maino wate e wachni. Nikech en gima dhi kelo lokruok ma fundamental. Yeah. Kendo mapiyo. Yeah. Nitie joma kwedi mawacho ni ma itiyo gi pesa monego bed ni itiyogo e dongruok mar jo Homa Bay. Emidhi kaw ikete Homa Bay International Investment Conference. Nitiere adieri e wachni? Okamano, Trevor, one very, very focused. An kaka jo Homa Bay no yiere. An gi laser focus. Kumane jo Homa Bay, singo mana timo gi jo Homa Bay. Ni e pacha kabisa. Ang'e gik mana singo negi, koluwore gi pi, koluwore gi ndara, koluwore gi agriculture, koluwore nitie kaka na singo gote. Tadhiro gi te. Kaito jo Homa Bay no yiero be ng'ama nigi networks. Kendo networks kagi atiyogo kabisa in terms of kaka dwa konyo jo Homa Bay. Koro, kochopo korka conference, wan gi budget mar investment promotion kaka county government.
Mamagi mane nie budget. Ene budget. Kendo dua beta mwarito ni budget ni emuti. To kwarito. Wawuok oko mwadhi wamanyo osiepewa. Miyudo ni sani percentage maduong' mar budget mar conference en gimitimo gi osiepewa. Kendo wabochiwo report maler kaka osiepewa okonyowa mondo watim the conference. Whether it's kata in private sector, banks mwatiyogo, gibed partners kaka USAID, kaka gin jomage. King'iyo kata lendo wa mar gini, iyudo ka partners ng'eny kabisa. Samoro jomoko neno kata kwalando Citizen TV walando conference. Giwacho nang'o momiyo pesa odhi lendo. Iyudo ka onge sling kata achiel mar county government motiyo kata lendo bilago. Nikech iyudo ka partner moro chip in, jo Royal Media be o chip in, giwacho ni umbe uno osiepewa. Koro ji chip in to ji riwore to gidhi adhiya mbele. Osiepe maduong' gi kaka watiyogo osiepgi mondo mi conference otimre maber. Koro oken kantie pesa county matiyo to very little, nothing much. To be within the budget. Akwede no inene in weche mag siasa kose nena propaganda ma be. Hapa ni maybe ng'ato dwa mana timo propaganda nikech okane kuma wach makamano nyalo aye. Nikech wana very responsible government kendo wang'e obligations wa kabisa. Kendo watimo obligations go mok wanendi. Koro hapa ni mano maybe mana cheap politics. Ng'eni gimoro kadwa timore maber ok inyal koso ji achiel ariyo mapingo. Lakini kaloso gi jo Homa Bay nikech an kod gi pile e town kanyo, an kod gi towns wa mopogore opogore. Giwacho na ni Wanga in a right track, dhi mbele wan kodi. To ma bingi ni nyalo wuok nikech janon buge mar piny owacho. Jo wacho ni governors ok ti gi pes dongruok. Ok utim dongruok e kuonde wege counties magu. Pesa te utiyogo bana we chulo gima giluongo ni recurrent expenditure. Mago gowi mapile ka pile. Benitira adieri wach ni new governors ok tim dongruok. Aparo ni king'iyo report kaka mar control of budget ma year 2022-2023 Homa Bay ne wan gi development expenditure mar 31%. Idwaro ni mondo development expenditure obed 30%. Koro yudo kamano ne wa exceed actually no ken 31 and 35 ne wa exceed requirement mar dongruok. To be kipenjo jo Homa Bay gibong'isi ni dongruok gintie yor pige, gintie yor osiptende, gintie yor barabara, ging'eni nwamiyo gi basari, ging'eni nwamiyo gi kodhi, ging'eni gigite ging'eyo ni wasetimo e ground, ok gin gik miwacha wacha. Koro ke biro higani kochako first quarter Trevor en July, August, September. Koro July, August, September mane maka higa financial year chakore. Pesa mokwongo odonjo July to if miss, iwinjo gimoro iwinjo luongo ka ni if miss. Oyawe end of August, 29th. Koro 29th of August ni, ma ing'eni pod in gi msara. Mopok ni chulo, mseche. Midwa kata ni chul msara ma July, ichaki chul gi ma August ni. Kaito pesa ma August obiro around 28th of September, matiende ni nyalo mana tiyo kode October. By the time mochopo October, mano quarter machielo Trevor. Koro iwacho ni pok i spend to kaito pesa ma August to koro biro mana chok ka November ema dhi romo. Nikech pesa deko koa e national government, sani nitie joma pok oyudo pesa ma November last year. Sani en February. Nitie pesa ma pok obiro koa e national government ka ma month of November. Koro ing'eni ng'ani kipro wachne ni ok otiyo gi pesa, otiyo gi pesa karang'o ka pesa ma November biro February. Tidhi kwane ni none giti kode November, October, November, December. To ionge kode. Koro ing'eni wasewuoyo gi control of budget mondo wang'eni reporting onego tim e wi pesa mose biro koso timatima ka period orumo. Nikech sama nindiko katiba, katindiko Public Finance Management Act, nindiko kong'eni pesa biro bire wang' sa. Nikech chik dwaro ni kochopo tarik 15 mar February, onego beni pesa ma February asetimoro nade? Aseyudo. To sani yudo ka November pok iyudo, to February osechopo. Lakini controller en odwa no report kaka chik notimoro nade? Nondiko. Koro mane makelo confusion. Koro confusion no wase discuss gi controller of budget. Mondo wang'eni onego wa report mana kuom pesa mose biro. Koro rit ka pesa ma July osebiro, ma August osebiro, ma September osebiro. Kaito team overall report ni mae kaka expenditure osetimore nade
osebet. Kaito reach at the end of the financial year. Nikech procurement be nyakitim. Kao muda marom nade. Mondi team procurement, mi spend on development. Koro nego reach ka igo room, adwa na kwa joa. Ka financial year room. Makori timo end of year report. Kaka koro wane igama 2023-2024. Kaito gingini, ere kaka counties or spend on development. Mano a true picture. Mani e kore kagi, to jipod ni a process. Ya jipod procure, jipod timango kasani, wadwa lando, kinywa pani kinjato rucha jumani, lando nderni Homa Bay, for example. Magi kori bro land gi kokitimo, gi koro end of the year, koro jiongeni, be pesa ose tiyo, a development or not. But last year, not you get 35%, which is remarkable on development. So this year, we are aiming to exceed the 30% limit. Mashida kaya ni control of budgets go kwano ka pesa pukubiro. Come on. Ma pesa no puku yudo maunge donguru kumunyalo temo nikech pesa no maunge. Come on. Okay. Ramogi TV mosina Gavana Gladys pache ler kabisa. Kwa na ni governors makaluo bendo som pache no. Mondo an kaka jajua kali anyalo dok tiyo dala ma Fred osuru ka Dandora phase 2. Ma ben achiel kuom gimudwaro ni mondo joma ni oko oduogo ti dala. Nikech ma penjo moro ma nyalo bedo gi paro mopogore. Onge makosa. Ingeni ya kuom higni mang'eny Trevor, kan watieko school ni rito mana bus ma teri Nairobi. Mane gima ni rito ma kapok kitieka form itieko ni idwa ni dhi Nairobi kata kidwa dhi e college idwa ni dhi Nairobi. But sani wa encourage jowani waduoguru dala, wageruru dala mondo dalo bed motegno. Kata ka jomoko dong' oko to kik bed ni kata ka in Nairobi kama kata gimitimo onge malong'o tibeta ka ichulo rent timango inyalo duogo miged dala mipur. Kendi ngeni sami puro ni kata koro ni pambo yudo breakthrough. Yeni ji mang'eny bro duogo ka in gi puothi moro ipuro ti uso ti bro yudo kiyudo pesa mang'eny moingo ng'ama nika osuru be ok bimaki. Osuru mineno nego jini ok bimaki nikech ka kitingo bando idhi gole puodho idhi use ng'ama oneni ka ne use madhi goe chwadi osuru no be onge. Okay. Ramogi Trevor uriyo nade ma Basil mara Sumbi. Penjena main county ni kaka wan jotich mandhiwa Sukari Industries okonyo wanang'o. Penjo mar Sukari Industries nitiere kendo nitiere ng'at machielo mabiluongo ni Otieno. Wacho ni penjena Gavana ni ywaruok e kind jotich jopur gi Sukari Industries ndhiwa kuom juma achiel osekawe okang' mane. Yeah, adwa wacho ni nyocha yudo report mar gima timore Sukari Industries. Adwa wacho ni Sukari Industries ka wang'iyo kopogore gi Victory Farms mapidho rech, sukari no is an industry kende ma wan go e Homa Bay. Omiyo wang'iye gi wenge wariyo. Nyocha oro County Secretary mara Professor Bernard Mo mondo owuo kind jotich gi jokambi gi jopur mondo wayud suluhisho. Nikech loro kambi kata ni kambi koro kreg skari to niang' to e puothe onge solution kanyo. Koro nawacho ni ng'iyane ni ere gima jotich ywago. To ere gima ka gidhi gi jo labor be ere gima jotich ywago, ere gima skambi wacho, to ere gima jopur wacho. Koro ka giseyudo solution magi wacho ni mae kaka gini bro bedo implemented, tiyudo ka siasa panodonje. Entie siasa modonje kabisa ma ok wadwar ni mondo siasa obede weche mag kambi. Koro adwa ni mondo ashuagi ni ndalo ok biru mariyo kapok wayudo solution ma jopur ko hinyore, jotich ko hinyore, kambi be odhi mbele. Okay. Mondo mi wayud solution on that matter. Adwa kwa jowani kantie wach bobedru piny walo suru. Kata kantie wach matek ndikuru ne an okumba mar jopiny nikech giyiera kamano. Anyalo loso onge gima anyalo tama loso e kin kambi gi jopiny gi jomamoko. To ka winjo mana ni koko osewuok ma koko osemuoch ma en koko makoro dhi mbele, wasedonje but wagoluru siasa e wach mar kambi. Waweuru kambi oti kaka kambi maka weche ntie tiwacho ni jotich nigi weche 1 2 3 4 kambi wacho ni ABC to response to each and every issue. Nikech labor disputes timore kamoro amora lakini gibedo resolved amicably kaito jopuro kinyre ni niang' tuo e puothe. Nitiere kama penjo ni penj nae jatelo ni ng'ama paro gedo usuru ochulo nade to ng'ama kano mwandu ong'ado usuru marom nade. Nikech ng'at mapuro usuru mare ok dibed marom kod ng'at manigi ode.
Mtire paro moro mise wacho mar special economic zones. To ng'eny ji wacho ni kako chane joket mwandu ema yudo konyruok. To ng'ama tiyo iye kanyo en to usuru ne pod chalre achala. Mano be nitiere adieri e wach ni koso en gima onego losi. Ng'ama tiyo to osuru ne nyaka chulo osuru. En ochulo mana kaka piny. En ochulo osuru. Lakini ng'ama keto mwandu en to en gi rebate on osuru. Gima duong' en niya, en ni ineno osuru ma koro lale wach mar ng'ama okano mwandu ni. En koro bedo recovered nikech tije mang'eny obedo created. For example, kiketo mwandu ni Trevor, especially economic zone, tidiko ji 300. Osuru mano ng'adni cha, ineno ka ji 300 manyien, be koro nigi economic power. Ma ginyalo chulo pay as you earn, to ginyalo chulo ginene bende. VAT, ka purchasing power gi ni malo. Koro, nikech ne an jakom mar pesa e od bura, e tam mokalo, ang'eyo ni nokwaketo konyruok mora mora kata gonyruok mora mora ne jatich matiyo e special economic zone. Thothne noketi ne jakan mwandu mondo attract jokan mwandu mondo bi. Nikech parane ni ng'ama tiyo ni no onge tich. Koro yudo tich. Koro kongo kwan tich moyudo cha, koro kochako ng'i weche mag osuru. Nitiere ng'ama be chak penjo ka ni luoro nitiere e Nyanza ka luoro gi tulo ma jabet ndalo mar siasa. Ibiro convince jogo nang'o ma tomo weno wacho ni owinjowa maler ka e Nairobi. Ibiro convince jogo nang'o to ging'e ni tulo jawuoga seche mag siasa. Ase penjo no gi jokan mwandu mang'eny ni to masamoro dhi e maandamano ang'o matimore. Aseng'iso gi niya, wasetimo wan kaka jo thurwa, waonge apologies to make ni wa express political opinions magwa kaka wang'e. To demonstrations be nie katiba. Onge chik motamo ji timo peaceful demonstration. Kendo thothne kwa timo peaceful demonstration to police ema biro to ketho. To pimna kata dichiel Trevor, kata kidhi mana Homa Bay, for example. Diwa Sukari en factory mani Thurwa. Kata kidhi mana Victory Farms, mago jokan mwandu man Thurwa. Onge odiochieng' kata chiel ma mwandu gi osekethore. Wan go tende mang'eny. Iyudo ka ji wuotho ndara, giwacho mana gima giwacho no, to onge mwandu ng'ato magitimore nade magiketho. Koro ok wanyalo apologize ni wan kaka Uganda ok waluor mar keto pachwa mbele. Ka nitie gima odhi kimakosa. Kendo mane gima osekelo konyruok mineno koro nie pinywa mamiyo kata wanyalo wuoye e wi economy. Ok inyal wuoye e wi economy kionge gi freedoms ma wan go mag democracy gi ema miyo jokan mwandu nyalo biro nikech ging'eyo ni there is a stable government, there is a stable judiciary. Judiciary ma kata kuchwanyoru gi jo alawadu tiyudo court minyalo timori nade minyalo dhi. Magi gik mwasegore ne over the years to gin ni koro waketho mwandu ng'ato. Onge chieng' ma Homa Bay, for example, nitie a few instances anyalo wacho, very few, masa moro mwandu ji kethore, to mano kethore kata mana Nakuru, kethore kata mana kumora mora miparo, once in a while gima kamano nyalo wuok. Lakini onge gimoro ni ka ji owuok ni dhi demonstration ni to gidhi giketho mwandu ji. Okay. Trevor Musna Gavana wamor gi kako tiyo, in fact omiyo yawuoyi challenge kabisa. To penjina go ni jotich mag Sukari Industries ni ng'anyo sani, kaka en jatelo to wacho ang'o. Jotich wacho ni pesa tin kipimo gi tich magitiyo. Mano ni seduoka paro ni wacho ni bang' ndalo ariyo to gibiro ng'e gima dhi mbele. Felix Nyakwaro Nume wacho ni penjina Gavana ni to be ng'at ma bende nyalo oko maged kanyo Homa Bay koso en mana jo Homa Bay kende megao. Mano wacho ni Homa Bay International. Wawacho ni jodala gi jo oko te kanyakla warwako. Ma onge ng'ama igolo oko kata achiel. Mendiana do ka Jono Lango wacho ni jako Donde Kabwai Ward wacho ni japur mar soya beans. To be nitiere chiro. Bas, very good. Mano jako Bwai. Mae gimwa timo koro jako Bwai. Jako soko. Mae gimwa manyo. Wamanyo offtake. Tiyudo ka koro oko ka asewuotho. Joma gomba soya ng'eny tanda wuoya. Koro gimwa dwa timo iluongo ni aggregation. Koro jo soya riwore kanyakla to gi aggregate mwandu gi. Koro wan tich en riwogi gi
joma uso mwandu. Gimachielo joma moko mabe wasewuoyo go mabe dhi biro Homa Bay kinde mar investment conference. Iluongo ni warehouse receipting council. Warehouse receipting en kama iketo store. Koseket store tini dhi kano mwandu ni. Kise kano mwandu ni timi receipt. Receipt ni idhi ge bank tikao pesa ni. In koro wach mar mwandu cha sama gi use wachgi gibiro yudo pesa gi chieng'no to in tise yudo pesa ni kaka japur. Mano be en gima dhi kelo konyruok thurwa ka warehouse receipting council obiro. Okay. Ntiere ng'ama penjo ni nyisna gavana ni ntiere skul miluongo ni Longo Primary School. Bende ong'eyo sikundno en ye Kabuoch to onge ndara madonjo kanyo. Erokamano ang'e Longo nikech tinda bedo Homa Bay. Ika tinde ng'eny onge kama ok ang'eyo e Homa Bay. Sani walando nderni kendo nderni madhi e skul wamiyo a lot of priority. Tadwa ng'iyo ka be Longo okete e schedule ma wan. Wacho ni nyinge ng'a? Ok wacho nyinge, wacho ni penji direct ok oweyo nyinge kaendi, namba ne moketo. Okay. Koro aparo ni jawinjo no ibro neno pogruok nikech koro kaka iluongo nying Longo no koro nyaka aor joge na mwang'i Longo no maloso Longo no michaki go simo e Ramogi kani Longo no oselos. Okay. Ndire mowe nyinge ka ni Bernardo Chola. Wacho ni en Mombasa, wacho ni mos na Nyawang'aya kendo aneno ka pache ler ndi. To penje ni yo machakore Rakwaro daraja Oyugis ong'adore to kang' mane magisekawe. Mane kako wacho ni yorno ng'adore. Okay. Wacho ni ntiere budget mar ndara mudwa keto sani. Sani wadhi lando nderni, tadwa mana ng'iyo ka the specific nderni magi wacho nikech Trevor ano kadwa wacho miriambo. Nikech Homa Bay oseng'eyo ni awacha dieri kendo gima wacho no ema timo. Koro kadwa wacho gik ma ok adhi timo. Emomiyo wacho ni Longo asewinjo wachne. Rakwaro no owe adhi ang'i. Longo to adhi koro wadhi keto mondo walosi. Okay. Rakwaro owe mondo adhi ang'i bridge bridge daraja mantiere kanyo. Yeah. Modhi ng'iyo. Okay. Adhi ng'iyo kendo abro kowe ni nyinge gi namba ne to wabro miye report. Wabro ng'iyo kaka dhi mbele. Ng'eny to wacho mane gi yie kaka itiyo kodgi. Ang'o ma dier nyiso jo Homa Bay sani nikech wach moro be wuok mar siasa. Nitiere pogruok mang'eny e kind jo Azimio. Un kaka jokanyo mag jo Azimio. Mok da wei mok iwacho wach mar siasa matin. be ntiere pogruok e kindu kanyo, ntiere kibaji moro ni dipo ka higa mar 2027 pod gini dhi buodho ukendo. Pogruok onge. Gima nyiso ji owinjore e Azimio kaka nyiso ayudo report, wan tinde wan jogweng' Trevor koro waonge Nairobi ga oking'enye, lakini nyiso ayudo report ni Azimio noromo to wacho ni chama ka chama oteg chambe nikech Azimio is as strong as the constituent parties. Koro wachni Jakom ODM obed motegno. Indiseno kaka Jakom oringo e Kenya mangima ka otego ODM. Wan bende e bases wa watego chama mar ODM nikech mane chambwa. Jo Wiper ong'is ni koro umbe diuru mondo duteg branches mag Wiper. Jo DAPK the same, jo NAK Kenya the same, jo Wajakoya the same. Ng'ato teg chambe mondo ka ji oriwore kanyakla to that will be a sum total of teko mar chama gite. Mondo kik ng'ato bedi ni en obet ng'ato rito ni mondo sieme ni ng'ane ine mibedi kata ng'ane ine mibedi to kotegore en owuon. Kora paro ni mane momiyo ji mane masamoro ji nyasomo ni pogruok to onge pogruok, riwruok ntie kendo wan gadieri ni kasa oromo to wabo ng'iyo ndara kaka wadhi kendo kaka wadhi kao loch e higa mabiro. Dwe mar 8 higa mar 2022 kama ni donje kom mar gavana ma Homa Bay. Kamano. Kani donjo to ang'o mane lit nie mogik, to ang'o misetime, to ang'o madang' iwach ni sani mori mokalo. Weche thieth ne lit na kabisa. Nabedo sworn in tarik 25 dwe mar 8 to nadhi osiptal mar referral tarik 26. Nayudo ka nyathi achiel kende mane nitie osiptal no nikech ne onge jothieth moro amora ka. Waseloko mano. Ok mana gi referral kende, referral nayudo ka level 4, sani en level 5. Watemo kabisa Trevor mondo mi thieth obed makare
within the referral. Waketo CT scan, waketo dialysis, watimo monitoring, wamedo tiego jothiethwa mondo gibed gi customer service, girit jotuo maber. Samoro nitie gaps podi, nikech ok ditiek gaps te dichiel. Samoro ji gochona ni mama pod waidoma. To maga follow up immediately mondo mi wawuogi kama ne wantie chon. Koro anya wacho ni thieth ne ok ber, ne litna. To sani thieth is better. Kiwacho wach pi ei Homa Bay, ji nosema ni ere pi. Sani ok ni watieko midhiero mar pi, pod nitie nikech piping pod shida, pod wamanyone pesa. Lakini kaka nyocha dhi Kapita, Makongeni, Got Rabuor, Rang'wena, pok noneno pi higni 11. Sani koro kopogore gi pipes motucho nikech pipes osebudho kapok otiyo, pi ringo. Samoro neno ka pi pigore to litna, lakini awacho ni afadhali jogi one pi. Mapok gineno all these years. Koro one very focused. Trevor nyalo pimo gigi mang'eny to sa onge. Kawuono wapano ni an gi mor mang'eny mag progress mwase make. Lakini kibaji pod goya mang'eny kaluwore gi kuma pod aneno ni nyaka wadhiye. Kuma neno ka vision mara kaka jatelo ma jo Homa Bay no yier. Kuma neno ni bang' higni 10 madhi bede kom mar Gavana ma Homa Bay ka Nyasaye oyie. Ere kama dhi tere Homa Bay. Mane ma nie pacha sate. Lokruok ma fundamental. All right. Abo mi dak achiel mar mondo biwuo gi jo Homa Bay gi jo piny te mawinji sani. Ang'o madier ni mondo giwinj kuomi kawuono? Adwana wach ne jogewa ni an kodu e chunya gi pacha. An gi singo kodu. Singo no amako gi lweta ariyo. Kendo an gadieri ni kochopo kare tabro bedo gi report card maber kuom singo te manatimo ne jo Homa Bay. Gimiwa miya thuolo, an kachiel gi deputy mara Honorable Yugi Magwanga. Gimiwa thuolo mondo watinegi, mondo wadeliver. Kendo watiyo gi jotendwa te. Wajumbe wa te MCAs wa. Agone gi erokamano MCAs ma Homa Bay. Kotel negi gi Speaker Julius Gaya. Nikech gimiya kwe mar tich mondo wati together ne jopiny. En gima lich miwuora. An ago erokamano. Conference biro, waikre uru, warwak welo. Erokamano ahinya. Richard Odhiambo Makamu wacho ni Trevor Musna Gladys Wanga mama tiyo maber kabisa nyaka higa mar 2032. Manen, kanya yie gi Makamu Fuji. Gini wacho wado nyaka 2032. 2032. Ok gi thuon, Trevor. Mana gi tich. To gi yie mar Nyasaye. Gi yie mar Nyasaye. Erokamano. Her Excellency Gladys Wanga, Gavana ma Homa Bay, wacho ni gin gi Homa Bay International Investment Conference chakre tarik 27 nyaka tarik 29 dala mar Homa Bay. Welo biro biro mang'eny joket mwandu te orwaki mondo dhi winj ni kanyi minyalo kete mwandu mari mondo imbe yude gimoro matin minyalo tayo godo familia mari. Mane kama lori chenro mar duol. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Onere bane.